Maureen Okal nyako Ramogi jwang maen jalonyo weche mag somo bende janyuol man gi nyathi e sekta ni mano mar somo kendo weche gi mag CBC kamitie mokwongo Musa jo Nairobi kantie jam mathoth ahinya akia ka jodala bende nitiere kodgi kaunti ma Kisumu kod Migori ma Bay kod Siaya kata kamano machiegni twak ka watwa kawuono e weche mag chiero weche mag somo mamoko nyalo bedo ni oganda moko wigi osewil gi kama oganda luo nyalo bedo ni nitiere nyithindo manyiri we sikul nikech chiemo ohiu moko bende we sikul nikech nok ma skul fee onge in iwuon kama nitie jalonyo weche mag somo nitiere chenro mopogore opogore men go ka gi ka ineno ni nyathi nyaka bed e sikul itimo gi yo machal nade mondo mi wachier sekta mar somo e gwengewa ma Kaluo kendo wakete e ngadho machielo monego bed ni nitiere machiegni. Erokamano Mr. Cleophas. Atimo mos kuom reporting late. Atimo mos. But agodi Nyasaye erokamano ni omiyo wangima. En adiera ni somo mosebedo Kaluo osebedo gi chochni. Oken kaka ne wayudo ka kwerewa nokete nikech diere mane wasomo tiyudo ka oket mahina ahinya mondo ji osom kinyisowa ni somo e teko kizungu wacho ni education is power to adiera mar Nyasaye en ni education to en a very big power to iyudo ka kaka piny medo dhi e kaka gik moko bedo manyap to anyalo wacho ni nyao ni betie nikech weche mang'eny mamoko kuomgi iyudo ka mheshimiwa osewacho ka Mr. Waruku bendo osewacho to ahinya kodok ka weche nyithindo manyiri gi kaka set wuotho an masebedo gi nyithindo manyiri gi iyudo ka dhier kod peer pressure ema samoro kelo ga somo margi biro to bedo ma ok ochopo kare iyudo ka nyathi manyako nikech chandro mantiere ei dalagi nyalo miyo obedo confused ma ous ngimane oketh future ne gi gik moko matindo kaka achiel kuom gidinyo ka Mr. Boaz owacho kae ni samoro ne odwaro kata mana pads ineno ka santiere a very big and serious campaign mag kata mana pads for a girl child in Kenya makata mana recently the government ne temo propose mondo mi nyithindo manyiri oyud pads manyalo konyogi koro yudo ka mago gin gik moko manyalo miyo nyathi manyako we school nitiere kaka wachi ni e gwenge kaka mag Masai nikech ing'eni when we are talking of a girl child ok abi wacho mana jo nagi kende abo wacho girl child in Kenya iyudo ka moko bende itero into forced marriages moko bende they just decide to get married koro iyudo ka motivation is really not there ananya paro kani wasomo tinyalo nyisu ji kaka Madam Grace Ogot giri goyo numbak gi ineno ji kaka awachini koro kaka sani wanyalo wuoyo about Chief Justice ma is a lady chone wantiere gi mine kaka Phoebe Asiyo iyudo ka wantiere gi mine kaka Mama Ida